Yes, and awachoni you watch my development. Tito one gi circle ariyo. One gi national government. To sesa mawagoyo kai kaka kolo kawuono wawuoyo kod jo Ramogi and wawuoyo wi counties ang'wen kende in terms of development. Kata kiwe counties moko tingen kata mna counties moko kaka koro Nairobi County. Speaker of the county en Joluo bende koro Joluo control counties mang'eny. But anyway, magwa magang'wen gi. Ingeni when we lost Mumbai, Macha was the father of devolution. Onego bedni one Luo Nyanza, one of the best example mar devolution. Mawinjo devolution mengo ngata. Nikech the father of devolution mar Majimbo and what have you, then Raila Odinga manokelo katibani. To ene mano yero nyaka no the Mumbai mondo head that devolution. The Mumbai masters and what have you did a lot of work in terms of publication nyaka cheko on what devolution is. Devolution opogore kod bulungo ni federalism. Federalism mean units ka gin gi KRA margi, gi collect tax to gitiyo go kanyo. Makati ngeni tax kelo kae, national government kode kidwoke piny. E momo sa mwago siasa, nyaka wangi gik mokareyo. Sasa mane mwago a national government, kaka Joluo, kendo sa mane mwagoyo a county governments, mago makae. Problem mar counties mangisi, one, chakre yiero. Sani wadhi yiero ariyo, mag Luo Nyanza, constituency ariyo, wadhi Kasipul, to wadhi Ubunja. Koro bende seche ma jo neno wakamati nyaka wa imezagi ni nitiere sheria mag yiero go to wang'e ng'ama yiero wago gi tongu wang'e gin en ng'at manyalo timo kata na debate mo nok otimo kae gi nikech ka wa debate gi nene wa debate gabok we are talking iyudo ka members of parliament ma wan go kawuono most some of them ok nyal biro kata ka ba wach gik moro manyalo winjre to ng'ani mo yiero to represent you at the national level. Kendo the committee. Any ngeno jope committee to sign, to pesa ne donjo to wuko dhieba ten mother congregate for. Ewa muzika health problem marwa health. If you go to Homa Bay, doctors are heavily drinking. Monego bente monego psychological help. Same to Siaya, same because problem mantiere ni onge munungo ni leadership. Leadership any for us mundo development. Assembly Nyakabedni is in the strategic plan aboko chande assembly the governor lakini walili nyaka no one called minority assembly no ero kama naenya Oscar Omondi jalonyo wecho mag siasa ayudo wach mogika wuok kuom John Nene dakika na odong' mana achiel